Advice ne joma chuo chando. Mon ma chuo osebedo ka chando. Omera wuoyi no bo se chandi. Giga ting'e nyien kuomi. Ayo se chandi. Amar koro 2020 to loke mtindo. Mara waka kong'o modeko. Mara en gi dhako moro. Mara gocho ne kosa nindo. Mara oninde show ko. Mara we gi sikul fees. Mara obiro komer. Oromo. Oseromo. Oromo. Gimitim. Kaudio chieng' achiel. Chieng' mopono duogo ot. Iwinja. Ted on. Kata chiro achon. Ya chon. Ted chon. Ted chon. Ted kuon maduong' maber. Chiemo to tero chiro maber. Kasto ka usechiemo, kopono chiemo sawa, koko chiemo onge rach. Chiembi go. In chiembi modong'. Kasto de nende. Be nende chon. Nende king'iyo wall. Kucho. Kiki chandri kode. Uibi loko kocha. Kiki ng'iye. Kiki ng'ato. Aya. Kato muli kiki chandri kode in. Weng'itni. Beng'itni. To pima os. Kosa nendo. Ma pacho la. Ipimo nos nendo monenda diye. Pacho se la. Uogni. Lur os. Mos. Kiko winji. Kiko winji. Kiko winji. Kasto. Diadhi nyaka jikon. Nyaka jikon. Kau pi kikombe adi. Kikombe ariyo kende. Kikombe adi. Kikal. Kete kendo e gas kata jiko. Chwake. Chwak pigno. Keto go mach. Chwak pigno ma chwakre mine kuyienyo maber. Ani ma pi ochwiny. Yani muyienyo maber. Miseng'e ni ati korto yienyo. Maliet ka manyalo lonyo gweno. Mbas chwak pi. Kauna mkebe moro mabet metallic kikikete plastic. Ol pigne e container no. Ol pi okebe. Koponi ati in kata gi brika. Akeni luongo gini brika. Ol kanyo. In shwani ati gini timo mos moko winji. Oko winji. Bas kise ole brika. Dogi ng'iye ka pod onendo. Kiyudo ka guok pod nindo. Kiyudo ka chieth guok pod nindo. Tuon sukari gi majan madh ni chai. Stress rach. Ibiro tho chon. Methi. Chai ne makoro wanya tieko ni go stress. Ko bore daga ya to iminya chwe mari maga chuo kaka gichalo kata no chalo kamano.